Saneno chwe Adamu wuok e buru, an bende kanyo ema ne wawuogie. Nyasaye neno chwe Adamu e kido mare, Adam mar ariyo awa. Nyasaye neno chwe Adamu wuok e buru, an bende kanyo ema ne wawuokie. Nyasaye neno chwe Adamu e kido mare, Adam mar ariyo awa. Adiera adiera, erokamano chunya, adiera erokamano chunya, kaka niduoka ir jawar. Adiera adiera, erokamano chunya, adiera erokamano chunya, kaka niduoka ir jawar. Nyasaye nokwero Adamu, olemo duto ma e puodho chamuru, olemo achiel kende ma e dier puodho kik uchamano. Nyasaye nokwero Adamu, olemo duto ma e puodho chamuru, olemo achiel kende ma e dier puodho kik uchamano. Adiera adiera, erokamano chunya, adiera erokamano chunya, kaka niduoka ir jawar. Adiera adiera, erokamano chunya, adiera erokamano chunya, kaka niduoka ir jawar. Kol ne riek mowuondo dhano, olemo duto ma e puodho onge wach, e gimomiyo Jehova nokwero mano, dubed mariek ka en. Kol ne riek mowuondo dhano, olemo duto ma e puodho onge wach, e gimomiyo Jehova nokwero mano, dubed mariek ka en. Adiera adiera, erokamano chunya, adiera erokamano chunya, kaka niduoka ir jawar. Adiera erokamano chunya, adiera erokamano chunya, kaka niduoka ir jawar. Onge moro maduong' ka Jehova enolo, enolo. Onge moro marom gi Ruodhwa Jehova kata achiel, kata achiel. Jehova kende ei polo, Jehova kende Nyasaye. Onge moro maduong' ka Jehova kata achiel, kata achiel. Onge moro maber ka Jehova enolo, enolo. Ni onge matiyo kaka Nyasaye dwaro kata achiel, kata achiel. Dhano duto gibayo marach, dhano duto gitimo marach, onge moro maber ka Jehova kata achiel, kata achiel. Onge moro mang'won ka Jehova enolo, enolo. Onge mohero ngang' ka Jehova kata achiel, kata achiel. Chon obiro konyo dhano, koro ngima orito ji, onge moro mang'won ka Jehova kata achiel, kata achiel. Kony chunya Nyasaye, kony chunya, ndalo dong' matin. Kony chunya Nyasaye, kony chunya, ndalo dong' matin. Kony chunya Nyasaye, kony chunya, Ruodha ombi, ndalo dong' matin. Kony chunya Nyasaye, kony chunya, Ruodha ombi, ndalo dong' matin. Nonyiego sudo, Nyasaye kony chunya, ndalo dong' matin. Nyiego sudo, Nyasaye kony chunya, ndalo dong' matin. Kony chunya Nyasaye, kony chunya, Ruodha ombi, ndalo dong' matin. Kony chunya Nyasaye, kony chunya, Ruodha ombi, ndalo dong' matin. Mirimo sudo, Nyasaye kony chunya, ndalo dong' matin. Mirimo sudo, Nyasaye kony chunya, ndalo dong' matin. Kony chunya Nyasaye, kony chunya, Ruodha ombi, ndalo dong' matin. Kony chunya Nyasaye, kony chunya, Ruodha ombi, ndalo dong' matin. Ni kwe osudo, Nyasaye kony chunya, ndalo dong' matin. Kwe osudo, Nyasaye kony chunya, ndalo dong' matin. Kony chunya Nyasaye, kony chunya, Ruodha ombi, ndalo dong' matin. Kony chunya Nyasaye, kony chunya, Ruodha ombi, ndalo dong' matin. Ni kwe osudo, Nyasaye kony chunya,
ndalo dong matin. Ekwo sudo Nyasaye kony chunya ndalo dong matin. Kony chunya Nyasaye kony chunya Ruodha ombi ndalo dong matin. Kony chunya Nyasaye kony chunya Ruodha ombi ndalo dong matin. Koro nanja osudo Nyasaye kony chunya ndalo dong matin. Anja osudo Nyasaye kony chunya ndalo dong matin. Kony chunya Nyasaye kony chunya Ruodha ombi ndalo dong matin. Kony chunya Nyasaye kony chunya Ruodha ombi ndalo dong matin. Onone lero sudo Nyasaye kony chunya ndalo dong matin. Lero sudo Nyasaye kony chunya ndalo dong matin. Onone kony chunya Nyasaye kony chunya Ruodha ombi ndalo dong matin. Kony chunya Nyasaye kony chunya Ruodha ombi ndalo dong matin. Koro jonabi machon okedo lweny mager modhi odonje ngima. Jonabi machon okedo lweny mager modhi odonje ngima. Kony chunya Nyasaye kony chunya Ruodha ombi ndalo dong matin. Kony chunya Nyasaye kony chunya Ruodha ombi ndalo dong matin. Onone gima chanda pile to non adiera. Wany gima chanda e sechena duto. Aywak ni Ruodha biro na wuoth. Gima chanda pile to non adiera. Wany gima chanda e sechena duto. Aywak ni Ruodha biro na wuoth. Biro na Ruoth e sama tembe yuoro. Biro na Ruoth e sama lwenje kedo. No biro na Ruoth e sama tembe yuoro. Biro na Ruoth e sama lwenje kedo. No nawuok adhiyo wasigo chung' batha. Ondiegi bende giruto gin batha. Aluongo Ruodha biro na e wuo. No nawuok adhiyo. Nono ondiegi bende giruto gin batha. Luongo Ruodha biro na e wuo. No biro na Ruoth e sama tembe yuoro. Biro na Ruoth e sama lwenje kedo. No biro na Ruoth e sama tembe yuoro. Biro na Ruoth e sama lwenje kedo. Nono wuoth to bor madhiyo e polo. Jonya oyweyo gidok e timbe piny. E yor Sayun to onge kar yweyo. Nono wuoth to bor madhiyo e polo. Jonya oyweyo gidok e timbe piny. E yor Sayun to onge kar yweyo. No biro na Ruoth e sama tembe yuoro. Biro na Ruoth e sama lwenje kedo. No biro na Ruoth e sama tembe yuoro. Biro na Ruoth e sama lwenje kedo. No nawuotho kenda kadhiyo e polo. Gi piny aweyo kadhi e dala. Makata lwenje imata we lwet jawar. Awuotho kenda gi piny aweyo kadhi e dalawa. Makata lwenje imata we lwet jawar. No biro na Ruoth e sama tembe yuoro. Biro na Ruoth e sama lwenje kedo. No biro e sama tembe yuoro. Biro na Ruoth e sama lwenje kedo. No nawuotho kenda kadhiyo e polo. Nyimina weyo kadhi e dalawa. Makata weta weyo kadhi e polo. Awuotho kenda kadhi e polo. Nyimina weyo kadhi e dalawa. Makata lwenje makata weta weyo kadhi e polo. No biro na Ruoth e sama tembe yuoro. Biro na Ruoth e sama lwenje kedo. No biro na Ruoth e sama biro na Ruoth e sama lwenje kedo. Ka Ruodhwa nobi e pinywa ka. Ka Ruodhwa nobi gi jomaler. To Ruodhwa nobi gi duong' malich. Wang'e rieny kaka chieng' ler maduong' opako piny. Ka Ruodhwa nobi gi piny manyien. Ka Ruodhwa nobi gi joge te. To Ruodhwa noluong joge duto e kitape mar ngima. Chieng' onomor malich. Ka nyingi ok noyude e kitap ruoth mar ngima. To in iywak chieng' ono ywak malich manyaka chieng' mochwere. Kaparo jowa moselar. Kaparo jowa maricho ywayo. Kaparo jowa ma piny owuondo lit nandita wene Ruodhwa mang'uon ng'eyo te. To kata dhier kora mor kosiepena giweya.
To kata neno mago duto kaluoro kasina geno mor madalawa. Pinyruodhi polo kore laro, pinyruodhi maler kore yako. Pinyruoth moher kore yako, joma teke mayake, joma nyapo ringo te. Namor malo kadonjo, namor malo e dalawa. Namor malo e paradis, mor mowuor, mor mokan, mor mokwe oritowa. Ywaya iri ruodha je, ywaya iri ruodha Jehova, Jehova ywaya akwayo. Ywaya iri ruodha Jehova, ywaya iri ruodha Jehova, Jehova ywaya akwayo. Ywaya iri ruodha Jehova, Jehova ywaya akwayo. Ywaya iri ruodha Jehova, Jehova ywaya akwayo. Yohana mowuol Zebedi gi Yakobo mabendo wade gi owete biuru aluongo. Yohana mowuol Zebedi gi Yakobo mabendo wade gi owete biuru aluongo. Biuru biuru yawuot Zebedi owete biuru aluongo. Biuru biuru yawuot Zebedi owete biuru aluongo. Bang' mano noneno Lawi oluongo Lawi kar osuru, Lawi bende noluwo bang'e. Bang' mano noneno Lawi oluongo Lawi kar osuru, Lawi bende noluwo bang'e. Lu bang'a osiepna Lawi, Lawi lu bang'a ywana ji. Lu bang'a osiepna Lawi, Lawi lu bang'a ywana ji. Undu to Jehova luongo, undu to Jehova luongo, keluru talanta ne. Undu to Jehova luongo, undu to Jehova luongo, keluru talanta ne. Ywauru e ji memudho, ginene ler ma Jehova Ruoth. Ywauru e ji memudho, ginene ler ma Jehova Ruoth.